Bura to siro sirkal nyaka e od bura kama gintiere. Nyabedo ni sani nitiere wacho ni en super majority. Oduong' ahinya. Okawo jo od bura mag UDA te, mane Kenya Kwanza te, ma koro sani osepogore mantie masawa, mantie kure kaka nyalo bedo ka go ombulu, mag ODM ntiere kar ka kata mag jo Azimio bende mosebarore diere. Ochal nade kiwinjo tipo mantie kar ka? Oluoch. Thum ma Kaluma wero sani. Wawinjre malong'o. Kendo gini asewache kata mana e TV ka kuom thuolo mang'eny. An a support President William Ruto kaluwore gi kit tende kendo kaluwore gi gik mosetimonwa kendo mochano mar mondo mi otim. To party miluongo ni party kik wawuondre ga. Party waneno ka gin party ariyo. Party mokwongo en President William Ruto. Party machielo en former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Ma kaka wuono kata wan gi japuonj Odoyo Wede ka wan jo UDA. Kaka wuono President marwa owacho ni an koro party ma koro an godo iluongo ni BBG, Broad Based Government. Waduto te ineno ka koro wachako rwako t-shirt mondik nang'o? BBG. BBG. Ka Raila kawuono chiew to wacho ni party ma koro sani koro antiere en sisi kwa sisi. Ineno ka jok mantiere ODM te ondiko ni en gin ang'o? Gin jo sisi kwa sisi e party ma koro gitimo. Kata weche mineno kaka Kaluma wachogi bro luwore gi gima jakom Raila Amolo Odinga odhiye kata owacho. Sani jakom Raila Amolo Odinga oriwore gi President William Ruto mondo mi gikony Kenya. Mondo mi gikony Kenya. Yes, February biro. Tadwa nyisou, ok en ni an akoro, tadwa nyisou ni February biro, kata oyier jakom odhi e AU, kata ok odhi. Jakom Raila Amolo Odinga sani ose decide ni en otiyo kod William Ruto. Kendo obiro medo dhi mbele kotiyo kode. Ma kata iwinjo gima mheshimiwa wacho ni ji biro decide. Ji biro decide kanyo kaluwore gi gima jakom otimo. To an ang'eyo ni jakom pod biro bedo ni tiyo kod William Ruto mondo mi wadhi mbele wamed gero pinywa. Sirikal ma koro wantiere ni, wantiere nikech riwruok ma koro sani iwacho ni jo UDA gi jo ODM oriwore ni. Wantiere nikech jotendwa ariyogi otimo ang'o? Oyie tiyo kanyakla. To bende President Ruto ema nong'iyo ni ooyo gima ber mondo mi watim, wabed kanyakla kaka jo Kenya. Ema oyie kata mana ka koro Deputy President mare machon ma Gachagua ne neno pek. Owacho ni moloyo ine pek to an ariwre kod Raila Amolo Odinga mondo mi wachor Kenya mbele. Ing'e ni nyo nitiere jago moro machal ni nyocha omer kama, ma ja Kikuyu. Nyocha owacho weche moko motegno kabisa. To wanyalo dismiss ni nomer. Owacho ni un koro kata kuwacho, kanyoro Gachagua bedo impeached ka, to nyo ok waneno maandamano. To ka debed ni koro ni Raila ema bedo impeached, un kaka jo Central Kenya, de ok unyono kata Nairobi ka. Apa ni Cleophas gino nyocha ni nene. Rieko matut ma President Ruto nigo. Emomiyo ineno kata ka kane oyiere, to kuma okwongo dhiye, kata kuma okwongo dhi oleme, nobiro Homa Bay. To kendo Nyanza ka osebiro dinuoya, dinuoya, dinuoya. Ma iyudo ka jotelo mamoko ne nyalo luor ni Nyanza ok watim ang'o? Ok wadhiye, kanyo ne ok ayude kura, Raila ok supporta. Kata kane pok gibedo piny mondo mi gitim ang'o? Giti kanyakla gi kod Raila. Miyo rieko matut maneno to bende ok en mana Gen Z kende, nikech riwruok mar President Ruto kod jakom Raila Amolo Odinga ne ok otimore mana e thuolo mar Gen Z ni kende. Ooyo, en gima nochakore kata kapok Gen Z otimo ang'o? Kata kapok Gen Z ochopo. Ma bende President Ruto mane oseng'iyo mbele ni jakom Raila Amolo Odinga nyalo konyo piny Afrika kod rieko mathoth ma osebedo godo e kit telo gi kit skills ma en godo. Mondo mi wan bende kaka sirikal mar Kenya wachak manyo ni to kom mar AUC ni Dong' wan bende wanyalo timo ang'o? Wanyalo yude. To jakom ne ema notimo ang'o? Ema noketo mbele. Koro wang'i gigi matut. President Ruto ok ng'ama ni odwaro ni Kenya obed marach. Ok apar ni e pache owuon, kendo ma bende emomiyo ineno ka supporte. E pache owuon ok onyal gombo ni mondo mi Kenya okethre kata jo Kenya ohinyre. En owuon kata king'iye malong'o kata king'iyo matut. Ing'e ni seche moko bende wapingo apinga nikech yot pingo. Kendo pingo no miyo inyalo bedo ni in ing'eri ahinya nikech koro iwacho ni no parono ok ayiego. Koro miyo ichako ng'e ni ng'ane ne ema pingo to kendo en pache bet umane dhi mbele ahinya. An President Ruto nigi paro maliw mar rito Kenya, emomiyo ne odhi omanyo Raila mondo mi giti godo kanyakla ka gichwalo godo weche matimo ang'o madhi mbele. Donjo mar jok mamoko ei sirikal mokwongo en ratiro mar jo Kenya duto mondo obed ei sirikal, to ineno bende kata kaka opange kombe momi jothurwa mondo mi gibediego en bende thuolo mar mondo mi ging'i ni to ang'o ma wanyalo timo, nikech nitiere marginalization mosebede kuom thuolo mang'eny ahinya ahinya. Miyo ni seche ma koro migi kombegi, gin bende ginyalo timo achiel ariyo adek. Nikech ing'eyo, nyocha nawacho e TV ka, ni neno Gachagua.